obed transparency moro bede ahinya wi kaka counties tiyo kod pesa nikech yudo ni nitiere counties moko mana kaka iwacho nitiere counties moko makata kwang'iyo revenue magi collect idho malo to nitiere counties te miyo pesa adira mana kaka mheshimiwa wacho counties te miyo pesa kendo pesa tipogo maromre tadira king'iyo counties moko develop king'iyo kata yore magintiere godo kucha osuptende magintiere godo kod kata facilities mamoko gin very developed to kidhi counties moko to chalo ka gima county makamano ok miga pesa ba nyalo dhieri ni yawa kose counties moko ituono pesa kaluore gi joma nitiere kuro koso ganda dot mawuok kuro bende nitiere kaka pesa mimiyo counties gi governors nyalo keto mar mondo mi transparency moro bede mondo jopiny owinje mit mar sirikal mar loch gwenge manokel kod katiba mar 2010. Joyce manopenjo maber ahinya kendo chik mag omenda manitie miluongo ni Public Finance Management Act gi dho ngere o demand ni transparency and accountability nyaka bedie. Emomiyo pesa madhi e county ok chopa kacha, nitiere process ma kaka pesa ni chopo to process no gibor gi chek mare en gimiluongo ni budget making process. To budget making process ni en gima japiny nyaka mi teko mar duonde. Prioritization mar projects mitimo gi sirikal mar county government nyaka lu dwaro mar japiny. Problem mosebete en ni samoro dwaro mar japiny gi dwaro mar sirikal mar county opogre. Koro samidwa ni mondo kal budget tikale kaluwore gi gik manende japiny owacho. Lakini sama koro itimo implementation mar programs ki projects ma luwore kaka pesa no gol to kwane ka gik mane japiny owacho kande timre. Omiyo kendo kata jowinjo wa kuma gintiere adwa kwayogi kech ma bende en analysis ma wasetimo gimiluongo ni open government systems and partnerships, and one of the things ma wang'iyo kacha en article 35 mar katiba marwa ma en access to information. Dhiye kata mane e website mar county government mari ing'iye kinyalo download budget masani. Not up to 24, half of the counties, Joyce, also upload their budgets mag 2024-2025 financial year. Omiyo mano already gitemo pando information ne jopiny. To namba 2 bende okwaseneno ka jopiny oikre mar hold the county governments accountable. Manyiso ni institutions ma kaka japiny nyalo chwalo duondgi mar mondo iluongo ni giket tesre sirikal accountability mar government bende ok timre maber nikech ng'eny jopiny oluor. Samori buogi inyalo maki kaka waseno kimako jok moko tidhi ipandi kamoro ok mi chiemo kiwuok kacha to kata giminyalo wach sirikal onge nikech jopiny nyalo keto county government tesre yo machalo nade. Yore ma jopiny nyalo tiyo godo mokwongo en ni nyaka ibed gi passion mar ng'iyo kaka sirikal mari tiyo. Omiyo gimokwongo yud information. Gik minyalo download from the budget, download from the website mar county, download gi mondo isomgi kaw thuolo mar mondo isomgi. Mak mana ni ng'eny ne bende jothuru wa be samoro of course wanowacho kizungu mang'eny to gik misomo gi bende ok wahero. Waneno mana baba nosesomo gino wasetieko wadhi godo Addis Ababa. Winjo wachno. To mano